Migawo mane ma en go e weche matimore e Kenya gi e sani? Uhuru Kenyatta en jatend piny machon. To pod en gi gima iluongo ni influence. To influence nade ng'enyne ni e Azimio ka. Nikech mokwongo Jubilee Party mare en jakanyo mar Azimio. Mar ariyo, lwete bende ber. Lwete bende ber. Ofuko ne tut. Ofuko ne tut. Ing'e sani kwa wuok to wadhi kamoro to wuon dola ma nyakwar Peres ni nyiewonwa gimoro. To kokona dhi aomne jaket e gari to awuok mana gi ng'wech. Kokona ni amosne wendo moro kanyo to akono ni wendo imosi kanyo. Nikech lwete ber. Nitiere gik mang'eny motimo ang'owa mo control. To nikech William Ruto gi Uhuru Kenyatta pod ok modhre pi. Onge kaka Uhuru Kenyatta nyalo yie ni kweth margi mar Azimio ni donjo. Nitie gik ma bende gi chunye pod odwa ni William Ruto nyaka tim. Kapok giwinjore ma gikoni koro watimo ang'o wadonjo kari kanyo. Ema ibiro neno ka ji ka Eugene, ji ka Kioni, ji ka Martha Karua, to kata mana Kalonzo. Pod nyaka gone simu. Nikech obende en ang'o en ka. Emomiyo an awacho nega ji. Ing'e ni Oburu Odinga en ng'ama jaduong' ma wiye ler, manigi wisdom. Koburu oloso, to ji nyaka winj Oburu maler. Kowacho ni wan kaka ODM, ma e gima wadhi timo. Ji nyaka winje. To nineno kata ka tok oseloso, to Central Management Committee mar party bende otimo ang'owa? Bende owacho ni wan we are open. Kata bed mana ni giketo conditions. Mawacho ni to gin gang'owa? Gin open, open to engage. Engage. Kalonzo girito koni wan ok wa engage. Onge basis mwa engage godo. So gimomiyo nying Uhuru Kenyatta bedie gini en nikech ok bi berne ni jo Azimio kata mana achiel kata mana ariyo owuok odonjore ang'owa tudore gi William Ruto ka gik ma en gi chuny owacho ni makosa mane William Ruto otimone kapok samoro okwaye weruok kata samoro pok ogochone mokone ni bwana weche iweyo wa jo Kenya waduto Omako ne owadgi ma Omako ne. Ruto. Yes, emomiyo ok obi yie ne jogi mondo otim ang'owa. Ba kata kineno ka ji maloso mang'eny kata wan sani ang' niwinj kibro koni nitie ng'ama oorowa nikech ji obelieve ga ka nyaka e ni onge ng'ama chung' achung'a gi pache to wacho kama emomiyo ineno ko iwacho ni Orengo giri Uhuru timo ang'owa tiyogo Tiyogo. anyalo wacho ni samoro onge kata ka Orengo norado gi Uhuru mogik sijui kata mana dweche mokalo kata mana simo ma gigore onge lakini en ng'ama somo piny to koni mood ok oyie mood mar piny ok oyie Oyie. mondo watim gik mudwa ni watim ang'o watim Tim sana. emomiyo gini dwa ni jo Azimio gi obed piny ogo mbaka mondo gipenjre ni to wadwaro ang'o ne Kenya wadwaro kombe wadwaro ofis koso wadwaro ni Kenya oringie e yor katiba mane gigorene ma giketo e higa mar 2010 Erokamano. Nyakwar Presa orumo.